mar yiero ma 2027 to gideko. But kiwinjo bende IEBC the commissioners ne gisegolo priority areas abich ma gidwaro ni mondo gitim very fast mondo gidhi gitim yiero ma 2027 kaka dwarore. Achiel kuom gi en voter registration mar voters, mar ariyo en legal reforms, mar adek en stakeholder engagement, and mang'eny gin around 5 things mane giseyiero ni magi areas of priority magidwaro ni mondo gimak motegno ka gi move for the preparation for the 2027 general election. But ing'eni kata mana 6.3 magiwachone igni mosekalo gisebedo kao gichop target gi kata mana king'iyo kaka voter registration notimore last time before 2022 general election ne gichopo their target. Ma sani koro waparo ni kopo nyaka giwuog oko magi have very serious stakeholders engagement gi mobilization strategy magi nyago gidhigo mobilize godo ji mondo wuog oko mondo go kura.